Nairobi. Skunde yuago siling mahao bilion 19 kowuok kuom migawo mar somo ka nyaka sani riwruoge mag jopuonj koro chiwo ote ne jonyuol mondo oikre mar chako chulo omenda mar somo kigen chakre tam manyien. E iko omenda ni migawo mar somo ne ochwalo mana tam malo 50 mar omenda mar somo mar tam mokwongo ka nyaka sani ten migawo no to wacho ni skunde biro rito nyaka tam manyien. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Penjo wuok kaponi dibedi ni nitie paro mar duono chuth agulu mar somo kendo duoko ting' mar somo ne jonyuol kaka ne oriko en kapok rais machon Mwai Kibaki ka otelo kendo loko sigana mar somo mapacho ka. Ywak osebedo ni aguch skunde duono, jopuonj madongo fwadhore kendo kata mana jopuonjre bende ok yud rang'iny mar somo ma owinjo giyudi. Nok mar omenda mar somo e wich bar maduong' machendo e pacho ka. Sani endi skunde jonyuol moko kata jok ma chunygi ni nono ema chiwo gik moko ma skul rango. Principals mag schools kata head teachers moko kawo loan michulo ndalo machiok machinune emergency loan ema girango schools. Tam manyien jonyuol oikre ni mondo gibi gichul fees ne schools. Nikech minister ma obedo charge gi duty mar tero pesa ne skunde pok ogolo pesa. Tam mar ariyo rumo ka nyaka sani skunde pod thagore kendo yware kod piny owacho e yudo omenda mar somo manowinjo chwal mar chiwo somo e tamni mar ariyo. Higani migawo no ibandho maromo bilion 18.6 ka nyaka sani skunde moko ywak kuom yudo nyaka silings 84 kende kaka omenda mar chwalo somo e tamni marumo. This money is supposed to be 21 or 22,000 per student. By the time the money reaches the school, it is 10,000 only. So the question is, and this one must be dealt with, frankly, in an open society, where does the half of the money go to? Ywak bende nitie ni migawo mar somo osebedo ka thiro somo kendo ok chwal omenda te mar somo kuom kinde koro. Jumbe ma okalo ripot mar skunde mabandia ma imiyo omenda ne owuok, gino mabende koro kelo buok ni koso dibedi ni magi aguche malal kod omenda ma owinjo kod nyithind jo Kenya. Is the rest of the half of the money that is supposed to go to the student going to the ghost schools? So when the PS speaks about ghost schools casually the way he did, I disagree with him totally. The money disappears from within and around the Ministry of Education. Nyoro jatend migawo mar somo Migoso Gamba nyoko ni gibiro mana oro omenda tam mabiro gino ma ose kod riwruok jopuonj. We are working with Treasury to ensure that the shortfall that was not released is released, and come third term the full amount will be released. That is 22,000 shillings for secondary schools, 15,000 for JSS, and 1,500 for primary. The money was supposed to be there for this term, not next term, meaning then that the schools will close, and then next term when the money comes, the schools will be back. And I want to tell him to be a very responsible minister. You cannot afford to give such an answer to the public when you are in charge of custody of that ministry. Judith Omondi, Ramogi TV.